Basi agone Nyasachwa erokamano okinyi masani moloso thuolo mondo warad kodi janeno mar Lolwe TV. Ah, iluonga Reverend Ayub Ouko, awuod Nyakach Kandaria. Nyasaye gi ng'wono ne otima mondo abed tung' okinyini mondo awuo kodi jal mobedo piny. O Nyasaye ma jang'wono oloso thuolo mondo iwinj wach mondiki madwa nawuoye sani. O e muma mar wuok adek matindo abiriyo kod aboro ema abiro somo. Som koda e kitabu mar wuok adek matindo abiriyo kod aboro. Mumb Nyasaye wacho niya, Bang'e Nyasaye nowachone niya, Aseneno ratiro kaka joga thagore e piny Misri. Asewinjo ywakgi ka gikwayo ni mondo oresgi gia e lwet joma chunogi gi tich matekno. Adier ang'eyo chandruokgi, omiyo aselor mondo aresgi e lwet jo-Misri kendo agolgi e pinyno mondo atergi e piny maber kendo malach. En piny momew kendo machiek machiek ma koro jo-Kanaan gi jo-Hiti gi jo-Amor gi jo-Perizi gi jo-Hivi kod jo-Jebus ema odakie. Walam Nyasaye. Wuoro maler, Nyasaye maduong' mar ono, ija adiera, Ruodh Israel, okinyi ni iseloso mondo warad gi jogi Nyasaye yor ono. We malaika magi mondo ogo kodwa kambi ka dwachi timore Nyasaye okinyi. Itam dwaro mar Satan kod rieko mar jasigu. Yaw paro kod winjo Nyasaye mag jogi. Erokamano nikech isewuoyo kuom wachni Nyasaye. Sir wachni kichung' e tok wachni. Duong' gi pak oduogni nyaka chieng' e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O kaka nawacho ni iluonga Reverend Ayub Ouko, owara ahero Yesu, alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church, an e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Okinyni Nyasachwa otima mondo awuo kodi jahera mar Lolwe TV okinyi kuom wach Nyasaye. O asomo kuom Muma mondiki e wuok adek matindo abiriyo kod aboro. O ka Nyasaye wuoyo kod Musa wuod Aramram mondo ogol oganda mar singruok mano oganda Israel e piny mar Misri kama ne gintie kane gin e jela mar twech mar ting' mapek. To Nyasaye ma wawuoyo kuom okinyi, Muma wacho ni en achiel nyoro tinende ma nyaka chieng'. Nyiso ni Nyasaye pok olokore, dhano ema lokore, gik moko ema lokore. Nyasaye en achiel kaka notiye kinde Muma, Nyasachwa no pod nitie nyaka kawuono. O wach madwa na chom tir kata ujumbe ma adwa na wuoye kodi okinyi iluongo ni wuok e tich matek kata wuok e lwedo marach. Opak Yesu. O oganda Israel mowacho ni e kindeno mane gidak e piny Misri to tok ka Josef osetho moyiki, oganda Israel nodong' katiyo tich matek kendo ne gibedo wasumbni mag jo-Misri kuom kinde malach ka gitiyo tije matek mag agoko, mag thuono, ka mon kod chwo neno masira to kata kamano kama ne ginyalo chomo ne onge. Wach momiyo ne gibedo e kuyo matek ka kuma ne gichom onge. O Nyasaye ma jarit singruoge, Nyasaye manotimo singruok gi Ibrahim, otimo singruok gi Isaka, otimo singruok gi Jakobo miluongo Israel. Mane wach mane oganda Israel noparo Nyasach singruokno kane gin e jela mar twech. Noketgi gi tije matek Ka chwo ne go matafari to mon sombo pi to nyono. Kanyo ne onge ni dhako moro yach kata ng'ato tuo. Nitiyo ka misumba momaki mane twech nikech ne gin e piny jomoko gima ne ginyalo wacho ne onge nikech ng'ama nong'egi mane okelogi kanyo be koro osetho. O to wang' jo-Israel oneno ratiro ka tich koro pek. Kane gichake to ne gichake maber ber. To sama koro ne gidhi kode ma gino dhi mbele matin to gineno ka gini koro jela, gini chalo gima koro kelo koso geno, gino kelo chandruok, gino kelo kuyo, gino kelo miero kuomgi. To wang' giparo singruok mane Jakobo otimo gi Nyasaye momiyo iluongogi ni Israel. To wang' giparo Nyasayeno. Muma wacho ni bang'e Ruoth Nyasaye nowuoyo Sama ne giparo singruok mar Nyasaye, to gipenjo Nyasaye wach, Nyasach Ibrahim, Isaka kod Jakobo. To Muma wacho ni bang'e Ruoth Nyasaye nowacho niya, aseneno ratiro kaka joga thagore, aseneno ratiro. Kawuono ni okinyi sama wuene, wan gi chwo, wan gi mon, wan gi kijende, wan gi nyiri matindo ma chalo ka kale ngima mane Israel nokale piny jo-Misri. En piny miero, en piny chandruok gi dera, en piny ma ji timo gik ma ok gidwa ni gitim, tichunogi nikech gin wasumbini. Kawuono wan gi ji makale ngima machal kamano. Kata ibedo piny, to wapim ngima mikale gi ngima mane oganda jo-Israel okale. En e lwedo marach, ichune gi tich ma ok onego ti gi wasigu ke jachien nobiro kwalo ketho to onego. Sama ogweni wan gi chwo ma wasigu oketo gi tich matek ma ok maggi kendo chunogi. Samoro kama ibede imadho kong'o In ok ihero mondo imadhe, to wasigu ochuni mondo imadh kong'o kigo koko kamano. Mano e gima oweni. Ijal ma nyo nigi vision, ijal ma nyo nigi kumodhiye, to wasigu omake to rwake kong'o ato keto ni mano e tich monyalo timo. Pesne te ochomo kong'o. Wach momiyo samoro kata wawuoyo kodi okinyi, dhako nyo oseringo dhi. Samoro okendo to mon dhi nikech kong'o. Osewuo kode motimne counseling. Gino pod ok nyal tiki nikech gino jela. En gima omake ato chune gi madho kong'ono ato rwake ran. Idwa ni mondo kare odhi kamano mondo kiny kik wiye ting're. To wawuo kodi ni nitie Nyasaye mane oganda Israel oparo ka weche tek, ka gineno adier ka koro geno onge, to wang' giparo Nyasach singruokno. Kawuono inyalo pare okinyi kata mana dhako mobedo piny oneno adier ka wasigo tame gik mane onego otim ok otim. Jachien okete gi tije matek, jachien okete gi tije mag dong' mag chung', jachien okete gi ngima matek ma kata otem en dhako ma kata tem ni loko ohala to onge gima dhine maber, ohala gore piny. Mane osewacho ni ohala otame to gima time en bo kia kech wasigu otame ni onge gire monyalo wuok ne kata otem kata otem mana noyudo pesa ne moro ni koro dwa ng'iewo gimoro oket piny to gino ema ok timre nikech ang'o jachien ong'eyo giko mar gino miyo igo gino gi e yamo gini ithalo e lwete kata oyud mana pesa ni koro odwa loko ohala kata odwa ng'iewo giri kata odwa ng'iewo diel to en ma diende no tho ema dere tol kata thuol kayo nyisa nang'o jachien ong'eyo ni Ka gino oti kata ka gino oting'ore kata ka gino chakore to ngimane biro lokore. To mano e gima ne jo-Misri ok dwar, ni ngima jo-Israel ok onego lokre e piny mawendo. Gin idwaro gi e ngima mapiny, gin ok dwar gimoro maber mawuok kuomgi, gin ok dwar kata ni winjo ni koro gidhi maber. Gin idwa ni gitiyo tije matek mag thuono, mag agoko, mag ondelo, gik matek machalo ka gima golo geno kuomgi. Samoro in kanyo tikalo e ngima mapek, kech wan gi joma tuo mako to chuno gin e lwet tuo. Mane ngima ma Nyasaye ma jachien oketogie. Gin pesa gi ochomo osiptal. Ot chalo chemistry kama iwile yedhe. Jachien odagi ngima onge. En kata oyudo pesa to chomo osiptal. Ngimane ema jachien oyie omake to okete kanyo. En e lwet tuo. Samoro nokaw ape, oonge awi, jal ma ape rach. Gimoro amora okuogne. En orodhno gima orodhnogo. Mano ema odhigo. To kawuono gokinyi, oganda Israel nogol e ngimano. Oganda Israel nogol e lwet jo-Misri mane sandogi. Samoro wasigu oketo sandi dichwo, otami kata mana ot ok dibedgo. Ni isebaro yien mochwaki. Samoro dala otami ok inyal dok. Gima timi isepenjori ikia. Tiyo to be itiyo atiya maber. To jachien odagi ni in ok inyal bedo gi dhako. In odwaro mon miweko ma chwogi nosetho. E gima jachien dwa ni tim. To wawuok kodi okinyi ni ngima mineno intie no, mano ok ngimani. Jo-Misri nochun gi tije machalo mitimono. To sama ne gidok e pachgi to gifwenyo singruok mar Nyasach Israel. Ma ang' ne waparo okinyi sani ka ng'ato ang' odok e pache to fwenyo nadier gima timani to ok an ema dwar. Jasigu mano biro kwalo ketho to nego. Jasik dhanono en moketo tich matek kuoma. Sama ang' nifwenyo wachno mitamri wach ni ngima ma adhiye ni to ok e ngimana. Nitie ngima ma Nyasaye oiko. Muma wacho niya, bang'e Nyasaye nowachone niya, aseneno ratiro kaka joga thagore e piny Misri. Asewinjo ywakgi ka gikwayo ni mondo oresgi gia e lwet joma chunogi gi tich matek. Nyasaye wang' owuoyo ni aseneno ratiro kata mari no Nyasaye oseneno. In ema dwa ni yie ni ngima mikale kata gik matimoreni ojogi, nikech wan gi gima miyo ng'ato ala. En gima timeno miyo ohala. To kawuono ka wang' ne gino romi, kata obed nyathi midwaro dhako, nikech wan gi mon ma jachien otamo ok onyal neno ber. Wach momi fundo ni kech berne mar dhako koro onge. Oonge nyathi, samoro nyuol to kisoni chamo ne nyithindo. Mano e ngima ma jachien okete. Samoro en chuny lweny, ma lweny bukore abuka matin, to en goruok, en od wrestling. Ma nyithindo neno ka jonyuolgi gore otieno. Mano e ngima ma jachien dwaro. Jo-Israel nojok gi ngima mar tich matek mar twech mar jela. Kech lwedo mane gintie ne en lwedo mathirogi. Ne en lwedo ma ok dwar mondo giting're. To giparo Nyasaye. Okinyi ni ng'ato nyalo dok e pache. To wachno adier, gima tima asefwenyo. Ng'ate ma jok gi gima time. Kech jo-Israel sama ne pok giwuoyo to gino ne timo atima. Sama gifwenyo ni gini koro ologi, wan gi gima nyalo timo ng'ato ma ole, ogik e wall, ogik mwisho, mowach adier, ajok gi tich matek, ajok gi ngima mar tuo, ajok gi ngima mar achaya, ajok gi ngima mar dhier. Nitie joma ong'iyo gi dhier ma gin giwacho wan awana gi ok wanyal, osekawore e kiwango no. To kiny nitie Nyasaye manyalo dadi. Kata ne onyuoli e anyuola ma pok no pok notiyo. Kata ndiga ne pok ong'iew kanyo. Gin ging'ere joma ngimagi ni piny. Gin e mier mimanye maid. Ma ng'ato ka to wani dhina ka ng'ane kidwaro maid ong'egi. Gin delni mimanye jokwath. Ma ka ng'ato manyo jakwath to wani dhi ka ng'ane. Mano e ngima ma wasigu oketogie. Gin miere mong'e. Kimanyo nyiri mabudho oche to gin mimanyogi. Jachien odagi. Nyigi ok tedi. Gin nyiri matiyo ba monyuol onyuolo nyithindo to wuonegi opogore. Nyasaye nyalo timoni ng'wono sani gokinyi kata ngima no osedonjo kuomi. Iwinjo dichwo? Kata obed ngima mar ra ma ji wuotho, onge gima ber minyalo timo. To kinyi Nyasaye mar Israel manyalo golo ng'ato e lwedo marach, kata obed mar nyasore, kata obed mar kuo. Nikech wan gi joma wuok e remb kuo. Kuo no oluwe, osetemo mondo owe otame. Gino biro keloni tho. Kech ondiki ni misach richo en tho. Richo mako ich to nyuolo tho. To ka gino pok ogik ni kanyo, kawuono inyalo tamori. Me wach iwinjo kaka oganda Israel nochomo Nyasaye kokalo kuom misumbane Musa. To wang' Nyasaye wuoyo koneno ngima mano oganda Israel kale ka tich matek noologi. Samoro pok ooli, emomiyo inyalo dhi tichak idok itemo. Pok ooli. Wan gi kama nyalo gikni mine adier ka koro imedo ni dhako, imedo nyieki, kech gima ber onge kuomi. Jachien ogoyi ili pilasta, in ok inyal neno nyathini. Ber mar wang' to in go, mak mana ni giminyago onge. Wach momiyo osegoni bura e ot malo koweyie simba. Wawuo kodi okinyini. Wan gi Nyasaye mar nyalo mar unu. Nyasaye ma bade tek. Nyasaye mane ogolo jo-Israel ka weche ne tek e ngimagi. Nyasaye no pok olokore pod entie. Kata in onyalo timoni. Iwinjo. Chunyi ema onego oyie. To wach iwinjo. Ame an dhako. Kaka mon mamoko. Wach momiyo Ana notamore ka Penina ne nyiere, wang' ochomo Nyasaye ka gin e, e, e piny Shilo to dagi wacho ni ruoth ame nyaka itimna. Ng'ato nyalo ramo kawuono e nyim Nyasaye to wacho niya, ngima madake ojoga. Wacho niya, gima tima ojoga kawuono. Wawere gi richo, wawere gi jachien, wawere gi ngima ma piny, wawere gajara gachaya. Nyasaye nitie okinyini, kata obed kes matek miyalo e kot, jal miyalogo ng'eny gi pesa moloyi, ineno ka haki be onge, ing'ado buchi marach ang'aya. Ondiki e Isaya 5:9 ni nikech ne nyuolwa nyathi, adier ibiro miyowa wuowi, loch ne bed e lwete, ibiro luonge ni jabura ma ono. En e kende moyalo buche matek, kata mag rangeye mag miere, buche mosetamo ji, kata obed bura manogo mar ran mar rangach. Kawuono inyalo tamori mondo iwuog e ngimano. Kech Nyasaye manowalo Yesu ato kelo ngima wuon warruok nyalo timoni kata sani kata wagokri opong'o dala mama inyieri inyige dak dhi katedo kawuono inyalo dagi miwach ni maga be dhi wan gi wasigu modagi ng'ato ok madh dher nyare ok omadh chak mar dher nyare gin nyige okaw gowi te. Kata diel onge. Mano e ngima ma jachien oketo. Wawuo kodi. Okinyi nyalo tamori. Miwach ni ngima ma wasigu kelo nadagi. Ati chak koro weche maber ne nyithindo. Kata otamo jowuoti e kendo. Gikendo to mon dhi. Kata mama moro we kidi chwo. Kawuono okinyi Nyasaye ma janyalo ma jateko nyalo dadi e lwet nyang' nyalo dadi kama intieno nyalo goli ma yaw wang'i in be in gi tekrini Nyasaye nitie. Nyasaye nowuoyo goganda Israel. Naseneno ratiro kaka joga chandore kendo asewinjo kaka giywak mondo golgi e lwedo mar joma chunogi gi tich matek. En tich mane ma jachien oketigo? En tich mane miwinjo ka wasigu oketo e ngimani kata obed mar juok? Nikech wan gi joma Satan oketo gi tich mar juok wang', gino idhe kuom remb Yesu jateko. Gino nyalo weyi kiyie. En gima ji ong'eyo, ji wuoyo kuomi. Kata iringo juog piti piti, itamo ji e nindo otieno. Mano chuny jela mar twech. Kawuono Nyasaye nyalo timoni ng'wono. Kata obed chuny chode, nikech wan gi joma Satan oketo kuomgi chuny chode mar wang' tar. Ka gino pok oketo kimi kuomi, mi ne adier kichomo liel ee ruoth oora mondo awuo kodi inyalo tamori ngimano mi wach niwinjo kawuono adwaro arwak ngima manyien kech nyasaye mane ogolo oganda israel nyalo goli e gino gima miyi wich kuot kata obed ngima midhiye mar ajuoga duoko onge kuro ibiro duogo gi lweti nono. He Ruoth ora mondo awuo kodi. Nyasaye mane ochwe polo gi piny, Nyasach gode ga ora, Nyasaye mane ochwe dwe, Nyasaye moketo sulwe, Nyasaye ma wuon chieng'. Ere gima tek manyalo tamo Nyasachwa? Kata mari no tek, kata imenye to ok yude, kata nodhini e piny wasweta momak ngimani matek, ok inyal dhi mbele to ok inyal dok chien. Kawuono Nyasaye nyalo timoni ng'wono. Wuoyo gi Kuros ne asemako badi ma korachwich, asemako badi ma korachwich Anatur rangeye molos gi mula. Ere wach matek okinyi mineno ka ok nyalre e ngimani, ma kata in itemo to ok idhi, itemo tidok adoka chien. Oganda Israel ne ni e ngimano. Sama ne gifwenyo Nyasaye to giwuoyo gi Jehova, Nyasaye nowinjo ywakgi mowacho niya, asewinjo ratiro kaka joga Israel chandore, asewinjo ywakgi kata marino Nyasaye osewinjo. Chunyi ema onego dog piny, warruok ema onego iyudi. To wach adier, ngima makale ojoga en ngima ma piny. Ji jari, ji nyieri, iwinjo Nyasaye nitie kata okinyini Nyasaye pok odeko, kata sani Nyasaye pok olewo, kata sani Nyasaye nitie wuon dwoko. Onge gima tek manyalo tame. Mari ne ma yieni ema nyalo bedo matin mine ka gima Nyasaye onge. Wawuo kodi okinyi kata skul fee motamore. Nyasaye ma wuon fedha gi dhahabu nyalo timoni ng'wono sani kata ineno ka nyithindo ran duga duga ir ruoth jal mane ochwegi en kende man gi teko gi loch e wi wach ka wach matimore kuomgi iwinjo kata ng'ato nodhi ni kajuoga mondo orum dalanino Nyasaye nitie manyalo timoni ng'wono kendo kata tich onge dichwo isemanyo tich ma chunyi chalo ka gima a Nyasaye mane ogolo oganda Israel nyalo kelo tich sani kata ineno ka onge ber man mbele chunyi oseng'ado mondo ideri nikech ngima mikale tek Nyasaye nitie biro mako badi kendo Nyasaye mane owuoyo gi Kurosno Nyasaye no nitie en kende man gi loch en kende ema juokni kirni e nyime, en kende ema ji yudo ngima kuome, en kende onge gima tek manyalo loye. Kata okinyini in mondo girwak yie mondo iwach ni winjo kata iwuoyo koda kama, nitie gima wuoyo e chunya, ngima makale kawuono awerago, kata en ngima ma ji nosewuoye, kata en ngima ma ji jarie, kata en ngima mar tich matek, kawuono Nyasaye maduong' mar nyalo wuon kerubi, Nyasaye ma wuon serafino nyalo mako badi kendo bogoli e ngima matek. Ere mineno ni tek? Kane otimo ne jo-Israel, mari ok nyal tame. Jo-Israel nogol e twech. Kata in inyalo goli, kata in inyalo goli kijana matin, kata obedo twech mar njaga, kata orwaki e twech mar kong'o, kata orwaki e twech ma in ikunyo mana choche ne ji. Nyasaye nyalo miyi tij lweti ma in be chak neni ka ng'ato kendo dhako kata iluokone mana dhako wadu. Nyasaye nyalo ting'i malo ma miyi biashara mitimo ma in be kindene iting'ori malo. Iwinjo kijana matin, onge wach matek manyalo tamo Nyasaye. Yie yie okinyini ni Nyasaye nyalo, mondo ine ka nyaloreni, mondo ine ka gigi chakore, mondo irwak yie okinyi. Dhako kata otek, kata dichuo ringo weyi gi nyithindo, onge Nyasaye pok odeko. Nyasaye nyalo winyo bade duogi. Ok olo Farao mane osando oganda jo-Israel. Gikone to Nyasachwa nolocho. Kata marino nyalo timore. Kawa kawa yie okinyi mondo walam kodi Nyasaye mar ono. Kawa kawa yie okinyi Nyasaye goli e ngimano sani. Kata dichuo notho oweyi gi nyithindo, anyuola bogoni matek oriembi, kama ichom gi nyithindo onge. Nyasaye mwayalo okinyi, Nyasach mon liete no, Nyasaye mar nyithind kiye nyalo chak duogoni kendo. Nyasaye no nyalo mako badi kendo, inyalo chak ineno ng'uono kuom nying Yesu ja Nazareth. Onge gima nosetamo Nyasachwa. Yie yie okinyi mondo walam kodi Nyasaye. Yie yie kama intieno, gaga chongi piny mondo walam kodi Nyasaye maduong'. Hija adiera, Nyasaye mapok olo, in ono. Iwuoyo gi Kuros ni an Nyasaye asetelo mbeleni mondo apie gode. Ng'ato ang'ata mobedo piny ing'eyo dwarogi, kata okal e got, kata okal e tuo, kata okal e wach machal nade. Riene badi mondo one ng'wono. Onge gima tek mano sitami. Iluongi achiel mar apar mar polo. Aseketo jogi te e lweti. An e gima alo kitimonegi ng'wono. Nyaka e Lolwe TV ka asewale. Nyasaye ting' gi malo kigolo gi ong'ala machielo kitero gi ong'ala mamalo. Erokamano nyaka ne joyalo te mayalo e Lolwe TV ka. Ting' gi malo Ruodha. Erokamano Nyasaye. Nyaka jatuo mane tuo osechango mane kale ngima matek mar twech mar tuo riene badi Nyasaye. Erokamano Nyasaye nyaka ne nyithind kiye maonge fi kuma gidwa chomo onge. Kaki Nyasaye ma unu noneni Nyasaye kinde muma kani ikelo Nyasaye nyaim ma Ibrahim nokoyang' Isaka. Kata kawuono tim ono ne dhakoni, tim ono ne dichuoni, tim ono ne jal matuo ma kumo chom onge. Asepuoyi apaki kamiyo nyingi duong'. Rabi yud duong' miromogo. Nyingi mondo oting' malo pile kod pile. Awali ka yie ni isetimo gik madongo e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O, an mana wuoyo kodu, iluonga Reverend Tayub Ouko. Awuod Nyakach Kandaria. O watiyo tich Nyasaye piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Kanisa ni Kibra, ka in Nairobi, ikawo gari namba 8 Railways kata namba 32 Kencom keli nyaka Karanja, wachokore but Rail Education Center kanye ma wantie e kanisa kanyo wan gi idara te, wan gi idara mar youth mane foundation mar warruok, Wan gi idara mar deliverance, wan kod idara mar mine mapuonjo dak, wan gi counseling team mar jodongo. Nyasaye mondo otimni ng'wono. Ka inyalo chopo kama wantie, Nyasaye mondo otimni ng'wono mondo walam Nyasaye. Ka ok inyal, ka in mabor, nembni gane piny kanyo 0727 38 5424 0727 38 54 24. Nambana machielo en 07 34 434 156. Nyasaye mondo otimni ng'wono, opar osiepna Paul Jalang'o, o Nyasaye mondo oting' malo, opar wuod Gem bende ka nie piny Dandora, iluongo Tim Odhiambo, mano wuod Gem Anyiko e piny Dandora, Nyasaye mondo oting'i malo. Nyasaye mondo opar Paul Odera e piny Kibira, wuod Karachuonyo, Nyasaye mondo oting'i malo gi mama ma min odi a nyar Kabodho Nyakach Paponditi, Nyasaye mondo oting'u malo e piny Kibira kanyo. Nyasaye mondo opar jowete te kamoro amora mag untie, oting'u malo, opar Archbishop mar kanisa Ernest Ogeno Kuto ka en e headquarter Nairobi headquarter Kisumu Polyview. Nyasaye mondo oting'u malo nyaka Senior Bishop Johnson Ogada, nyaka Bishop Charles Okode, Bishop Henry Okinda. Nyasaye oting'u malo te, nyaka Vickers mantie te. Nyasaye mondo omedu ngima, opar kanisa madalawa Nyakach Bungu, oting' Sedekia Kasuku malo kanon kod jok magutiyogo te Dana Buto. Nyasaye oting' malo jatich Nyasaye, opar Bungu Dinari, Pundo, Alara kod kanisni te nyaka miriu malo. Nyasachwa mondo oting'u malo, warad kodi chieng' wuok tich gokinyi saa 12 nyaka 12:30. Shalom, shalom, shalom. Achiwo.